ko Kisumu wadhi nyaka e kaunti ma Nakuru kama od thieth maduong' ma Nakuru ochako bedo wenyong ng'ong bang' miyo moro ma jahigni 27 ne wito ngimane sama ne okonyore e yor pala e ward mar timo bero mong'ere gi nyinge ong'ere ni Margaret kata ward no mong'ere ni Margaret Kenyatta ward. Anyuola mar Elizabeth Wairimu owuok oko kaseyo jochiw thieth e kar thieth no kuom yulo e tich kendo ne remiyo gi otanda mar jatuo moyawre e wang' sa. Kaluwore ni jatuo no ne ngimane ni kama rach. Millicent Adhiambo ni kod mathoth. Benson Kinyanjui yande ne ochopo e od thieth maduong' ma Nakuru ka en gi jaod Elizabeth Wairimu chieng' Tich Abich mokalo mondo timne mana nonro mag del kaka pile kaluwore ni ne opek koro kuom jumbe 42. Wairimu kata kamano ne orwaki e ward kaluwore gi chik laktar bang' timo ne nonro kendo wacho ni ne owinjore timne bero mapiyo kaka nyalore. Nikimleta huku siku kwa hata anakuja apewe mtoto. Tulikuwa nakuja tujue ni kwa nini siku zimeenda hivyo. Na aski uchungu. Familia nolero ni bang' thuolo manok ne onyisgi ni biro timne jatuo gi bero kinyne mane en ngeso tarik 19 kendo noyienegi mar bedo kod jatuo gi e ward. Ewi mano giyango ni kanochopo chieng' ngeso no, Wairimu notimne bero kuom hawi marach nochako bedo gi midhiero matamre gi nono kendo wito ngimane thuolo machuok bang'e gino ma omiyo giseyo od thiedhno ni kata obedo ni jatuo gi ne dwaro kony mapiyo, od thiedhno ne odeko miyo otanda mag jotuo mangimagi ni kuma rach. Ninataka kujua hiyo complication, ninataka kujua mtoto wangu atafanyiwe postmortem. Niko hapa kusimama imara ili mtoto mwingine asikufe kwa hii hospitali. Ilikuwa ni either mtoto ama mama. Nikashindwa kwani siku hizi kunaenda aje? Si wangeniuliza mimi kwanza ni nani waokoe nani? Jatend migao mar thieth e kaunti ma Nakuru Roslyn Mungai korka koreto yango ni Wairimu notimne bero kar saa 4 mar okinyi. Kuma noduogo ochako bedo gi midhiero kar saa 5 onyango tok nosetimne bero kata kamano od thiedhno ne ok oyudo tanda man thuolo e ward ma jotuo heore nyaka ne ochopo saa 9 odhiambo kama Wairimu ne oduogo wito ngimane kar saa 11 mar odhiambo. Wakati huo wote alikuwa kwa ventilator hapa kwa theater. Ndio wakati kitanda ya ICU ilipatikana na ikakuwa tayari ndio akahamishwa. Familia mar Wairimu koro dwaro duoko maliu e wi tho mare. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.